tunaanza kufanya mambo ya value addition na mambo ya marketing. Thieth mag tuo kansa ahinya to mamako dundu mar tong chuo kata prostate cancer ojiwo jo Kenya mondo mi oyang kit thieth manyien mar kansa mamako dundu tong mar chuo ma otisi ni brachytherapy. Thieth makamano ochakore pacho ka e higa mar 2017 kata kamano jotuo 112 kende ema oseyudo thieth e yo manyasani. Ngire Peter Mungai motelo ni thieth mar kansa no hospital ma Nairobi Hospital koni poni piny owacho yie mar siro jotuo e yore NHIF kendo yaro badgi e tiego lakteche. Thieth makama nyalo konyo e thiedho kansa kaka mag thuno, dhod nyodo e kind mamoko e yo mapiyo. Kithiedhni ok jotuo kalie bero kaka thothne osebedo ka itimo ni thieth mag kansa mar odundu mar tong mar joma chuo. Prostate cancer in Kenya is big disease. Worldwide, it is the second leading cause of cancer deaths. In our country, it is the third leading cause of cancer deaths for both men and women. Brachytherapy of the prostate, the alternative to surgery, the new modality of treatment to surgery, which is more precise and has less morbidity. What do I mean by less morbidity? You're treated in the morning, you could even go home in the afternoon. Not only is it an improvement, but it also is a simpler method that can be rolled out to other parts of this country. Yesterday we did 2 patients, and it is possible to do 3 or 4 or 5 patients in a day